Masani Merry Christmas ma uchopo kanyo makare. Moko kuom jodolo e kaunti ma Homa Bay onyiso ganda mondo kik gibed gi mor ma okalo tong' manyalo kelonegi masira gi midhiero ma opogore e kindeni ma nyasi mag Christmas kod mar Rihawo higa manyien dhi nyime. Jodologo wacho ni nyasi ma kamago gin gik makalo miyo jopiny nyaka koro bed motang' e kinde ma gidhi nyime gi bago nyasi ma opogore opogore e kindegi mag sikuku. Ka otelne kod jatend kanisa mano mowar Roho Israel Church of Africa Development mano Africa, Reverend Zachary Opapa, jodologo bende okone jonyuol mondo kik wigi wil magiti gi omenda arietha mano e kinde ma koro nyasi dhi nyime mondo mi gikos omenda mag tero nyithindo e sikul koyaw higa manyien. Omakogi kod kong'o, omakogi kod gik magalagala. Akwayou ni kinde mag morni kik yudri ka imor ahinya ipoka ngimani orume ndara, ipoka higa okorumo ka pod ngima. Jonyuol oriti nyithindo kinde mwachomo mag skul pek jabedo sama nyithindo dhi skul tibiro yudo ka pesa ma samoro watiyo godo e nyasi mag mor tegi samoro nyalo tamo nyathi modhi sikul. Miyo watemuru watu nyithindwa gi giritre gi kendi giwegi mondo Nyasache oting'gi malo ne kichgi ne kinde mabiro. Chuny dhano obed kod kwe kod geno kuom wach Nyasaye mondo ji obed osiki kuom Nyasaye seche duto eka wabiro bedo kod ngima makoro ok wanyal bedo kod chandruok. Kwa chopo wach kamachielo ni wakwayo e ng'wono mar Nyasaye mondo gwedhwa e Kenya ma wantie. Sirikal mar Kenya olosre, Nyasaye bed kod jaka kore mondo sirikal mar Kenya orit Kenya yor ng'wono. Kokirito nyathini ema kiny ka idhi yaw skul tibiro yudo ka nyathini ni kod ich, nyathini nosalal kod wuoyi moro matin. Omiyo watem matek wang'i nyithindo nikech gin magwa nwasemiyowa gi mondo waritgi. Da kwa joma mine ni wamakuru wach Nyasaye motegno moloyo dwaro mar piny. Da chaka ng'is mine ni kuom utewa mwadake wabed gi kwe kendo waket chuny jok mwadak go e utewa mos mondo mwakani ogo kodwa maber kendo kiny ochak kodwa maber nikech ka ot ok nigi kwe to ber onge odno. Regional Coordinator mano Paul Rotich koro kwayo